Judith Omondi, Ramogi TV. Ji ang'wen owito ngimagi e kaunti ma Makueni kod Kitui kaluore gi koth mapek manyochwe odhiambo manyoro manokelo midhiero mar oula mapek kanyaka sechegi koro dong' maonge kuonde jot bang' oula noywero udigi. Riwruok mar Red Cross onyiso luoro ni tuoche malandore e yor pi nyalo muoch e thoth kuonde ma jopiny sani koro jotie. Lydia Okeyo nigi wach maler. Ma en boma ma Elwake County ma Mandera. Bang' koth mapek nyogoyo gwengego kendo weyo bomano kaleo ewi pi. Elwak tiende en yaw mar Nyasaye. Osebedo kar dak mar ji mohewo 60,000 duto masani koro onge kuonde jot bang' koth mapek chwe e gwengego. Kuonde mamoko mabendo oyudo midhiero makamagi kaka gwenge Madif kod Buna e kaunti ma Wajir kod kar dak mar jogo moringo wuok e miechgi Madadab masani bende koro pi opong'o kama koro kelo pek ne jogo madiher chopo kuonde jot mar chiwo kony ka thoth jogo machiwo kony onyiso luoro ponono ni kodhno biro medore. Our main concern at the moment is not just the immediate impact of the floods in terms of displacement, but the secondary effects, including disease outbreak. We are concerned, as my colleagues have said, about the risk of waterborne diseases. Nyakesechegi, tuo mar malaria osemuoche gwenge ma Marsabit ka piny owacho osechako keto chenro mag temo chiwo kony ne ogandago. The government of Kenya has already begun supporting, and by yesterday, from the reports that we compiled together with Red Cross, we realized that we had like 9,000 affected people, but you can hear today we're talking about 50,000 people. Yore mag wuodhe apaya mawuok Wajir kadhi Mandera bende osebedo gi ng'ikruok bang' olalo makutulo nyoywer gi oula mapek. Apaya maya Kamurguyo kadhi Samo mantiere Kapsabet e kaunti Manandi bende no oketh gi koth mapek no gino manokelo ng'ikruok e chenro mag penj mag KCSE. Aora Matana bende no opong' mamuomo kendo weyo familia 200 maonge kuonde jot. Hii daraja ina wakulima wanatumia kwa kupeleka chai na ukulima yao katika soko ya Kapsabet, lakini sasa hii hakuna. Wanafunzi wa shule walikuwa nafuka, lakini sasa hiyo wamefunga. Lakini kuna watoto wa kidato cha 4 ambao wameathirika. Kuna mwanafunzi mmoja sasa hii alikuwa amepita akienda anapelekwa sasa hii jioni. Enyanduat mar piny Kenya, e counties ma Wajir, Garissa kod Mandera, familia mar 26,011 oyudo midhiero mar oula ka familia 13,473 odong' maonge kuonde jot bang' oula ywero miechgi. Kitu ambacho tunaweza kufanya kuanzia leo ni kuweza kuandikisha wale watu ambao wameathirika, na watu wako katika level tofauti. Kuna wale ambao tayari nyumba zao zimeingia maji ambao ni takriban nyumba 50, lakini kuna nyumba zaidi ya 150 ambao tumewaomba watoke sehemu hizi waende sehemu za juu. Riwruok mar Red Cross osechako chenro mag reso gande gwengego ka gichiwo kuonde jot madundo kata tents, chiemo kod pi maler ka bende gichiwo chenro moko mag rito ler e kuonde jotgo. Ripode mag jokor chal kor lwasi nyiso ni koth mapekno dhi medo chwe thoth gwenge ma pachoka ka oganda koro ikwayo mondo mi obed akicha. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi.